daher mar gombo nikech adonje office ka ondike kalatas ni wan gi level 4 hospitals ei Migori County, wan gi level 3. Kidhi ng'iyo osuptal miluongo ni level 4 ken level 4 mar adieri. E sub county ka sub county aboro ma wan go gi owinjo wabed gi level 4 hospitals. Kidhi kaka kanyocha donjo iyudo ka Marawendo en mana gima Thembo, kidhi Mauriri Thembo, kidhi Masuna East Thembo, Masuna West go Thembo, kidhi Nyatike Thembo, kibiro Makuria go Thembo. Kibiro miluongo ni level 5 mar referral ne onge gimoro amora. Agombo ni katieko tich e higni 10 maneno kadhi tieko ni te yor thieth wabedo go osuptal ma gik mane osuptal go tiyo te, obed pi mane osuptal, obed ward, obed yath, obed jok mathietho kanyo tiyo te, kendo modak kanyo nikech e alap ma ji tuore onge mor to kendo onge nweng'o. Koro yor thieth kanyo wasechako kendo kibiro wan gi lokruok malach ahinya makata juma mokadho nyocha yawo dispensaries manyien nyocha